Machiegni ahinya janeno mar LTN kamoro amora ma intiere higa manyien ichako nadi? Kama endi e chenro mokwongo mar duond Luo ma wachako godo higa ni endi mar 2020. Geno mara en ni intiere e okang' maber mar dhi nyime gi winjo chenro ni endi kaka bende ing'e ni kwachake kaka ma endi wachake maber ma mondo koro wang'e to koro pinje magwa mag joluo chal nadi. Duond Luo kaendi iwache weche mang'eny ahinya. Nikech ka in ema jaluo wache wachne e yo moro mobidhore ma iwinje, ka be ma jaluo penje penjo, jaluo bende yudo dwoko mana ka nitiere mana kaendi. Omiyo wabudhoga kaendi gi jogo man gi lony mathoth ahinya e weche ma bende mako kata otweyo luowa kaka wan oganda nyikwa Ramogi. Machiegni ahinya inyalo oro oteni e yore go eko mago mag tudruok. Facebook page marwa en Lolwe TV, Twitter handle en @LolweTV. Kok matudri koda achiel kachiel Twitter handle marwa ma en @NicoKello7 kata nitiere ranyisi mar reru kata hashtag marwa kanyo endo ma en duond Luo. Namba be nitie kanyo mar WhatsApp inyalo orogo oteni moro amora. Antiere kaendi kod wendo ma olima e studio sama chalo kamaendi ok ong'ama wendo ahinya to ng'ama jadolo Ong'ama bende ng'ama ong'ere e weche gi eki mag sigand Luo. Omiyo ong'ama nitiere koda ka kondo mang'eny ahinya morwako e chenro mar konyo oganda gi ng'eyo. Tiende ni gin jogo eko man gi nyalo kata gi lony mar wach minyalo pim ne oganda. Machiegni ahinya wuod Asembo Kanyakala. Erokamano. Ichako higa maber. Achako malong'o. 2020 dhi kodi maber. Adhi maber ahinya. Nyasaye ogwedhi. Ogwedha. Erokamano ahinya. Kamano. To e seche ma kamagi eki bende seche ma ber mondo mi jomoko ong'eyi mochako higa ni ok ong'eyi ong'e nyingi. Ka giseng'eyo nyingi, to koro wachako chenro. Nyinga gin Pastor Samuel Baruch Ogola, aja Asembo Kanyakala. Kidhi korwa tiloro Ajigo, koro wan but skul Rambugu. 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 Koro wuonwa to ong'ere kaka Otoyo Kabaki. Otoyo Kabaki. Otoyo Kabaki. En gi nying ma mathek ng'eny manade ni. Otoyo Kabaki. Otoyo Kabaki. Koro Rambugu ka iya skul Rambugu. Ata e tie skul Rambugu kanyo hie. Yes, an aja Kanyakala. Ija Kanyakala. Erokamano ahinya wuod Asembo. Kawuono ni endi ka koro wadwaro mondo wadhi nyime samo kaka itwak nwaga maber imiyo wang'eyo mag kaka pinje chal. Ne watieko gi Jok Onyango Rabala. Nwatieko gi Jok Onyango Rabala. Ma en inyiso maber kaka Onyango Rabala oting'o magi eki gin Kadem, oting'o jo Kanyamwa, Kanyamwa mane Ndhiwa, Kabuoch gi Karungu. Kabuoch gi Karungu. Mago koro gin joka ng'ato ma gin ok ginyal nyuomore. Gin ok ginyuomore. Koro kijako Onyango Rabala koro ing'eyo, koro ing'eyo ni nitiere Kabuoch, nitiere Karungu, Kanyamwa, nitiere Kanyamwa, to nitiere gi Kadem. gi Kadem. Mago gin dhoudi ma koro ok mu, mago gi joka ng'ato. Mano kibul. Jok Onyango Rabala. Jok Onyango Rabala. Erokamano. Kawuono wadwa nodose Kochia. Kawuono wadwa nodhi e Kochia. Kochia en piny ma bende nie ei Homa Bay County ka. Kendo bende otenre gi pinje mamoko kaka koro mago ma gin Rangwe. E bathe konchiel, konchiel be ochako otenre gi Gasego. Gasego Kanyada. Kanyada. Koro en e diere kamoro ka. En e diere ka. Kochia nonro wacho ni Kochia osebedo kama entie no kuom higni 510. 510 years. 510 years. To Ochia nowuok Alego. Ochia ni owuok Alego. Ochia owuok Alego. To Ochia mantie sani ni ok e Ochia mokwongo. Ne wan go Ochia mokwongo mane wuon gi onyuolo wuoyi achiel. To kosenyuole to min gi niluongo ni min gi be niluongo ni Magungu. Magungu. Yes. Koro kwawe min gi mokwongo, Ochia ni nonyuole gi jaduong' moro. Ochia masani. Masani. Awe ma mokwongo. Ochia mokwongo. Ochia mokwongo. To jaduong' ni nowadgi ng'at miluongo ni Nyangun kata Nyagun. To gidak to chieng' moro Nyagun en ng'ama ne pidho dhok gi diek gi rombe. To ne oyudo ka kindeno jowasigu mang'eny mabiro vamia dhok gi rombe gi. Koro nowa mondo odhi kowadgi okwa nyathi moro obi okonye gore gi wasigu. Koro nodhi kowadgi mokwa nyathi miluongo ni Ochia. Koro kane osekwa Ochia, to Ochia nobiro mokonye monego wasigu. To kaka nonege, jaduong' wuon ma wuon Ochia ne ok oyie ne Ochia mondo obi. Chiege manokone awa awa nyathino mondo odhi okony wuon gi lweny. Koro sama nodhi konyo wuon gi lweny, adiera ne gilo lweny ma gigo wasigu ma gimadho. Koro sama en e yo obiro, To wasigu nochako vamia monege. Koro kosenege to wuon gi okoni koro nikech in chiega ema nikone nyathini mondo odhi miluongo ni Magungu. In kod ariembi temo riembo go Magungu to Magungu ringo. To koseringo to dhi ir ng'ama ne ikonyo lweny cha miluongo ni Nyang'ong to odhi otedo ne jaduong'ni. Kosetedo ne jaduong'no kae mokende, tiende nokendo chi owadgi. Mayuore. Mayuore. Koro kosekendo dhakoni to gidago ma gichako ginyuolo nyathi mochak kochia, tiende ochak nyathi bang' nyathi manotho cha. Koro iluonge ni Ochola. Koro iluonge ni Ochola. Koro e ochia masani mineno pong'o Rangwe kani, ma ochia mar ariyo. Koro ochia kane osedongo to wuon gi ochako nyuolo ng'at miluongo ni Gem. Isewinjo Gem? Gem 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 wuon wuon. Mantie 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 koni nyaka ma Central. En ena Gem achiel. Gem Gem. Koro oyudo kama koro wuon gi ni ochako nyombo ni yowuote to weyo chia oko. To chia oparo ni to ang'o momiyo an ema akwa dhok to an bende kang'iyo to an wuod dalani kuom remo to wuonwa ni koro ka nyombo ni yowuoyi maluwo bang'a to an oweya. Gini gima adwa timo ni ka kiny awuok gi dhok kadhi, dhok asembo to alalgo. Mano kia odhi kwath modhi chuth nyaka kawuono pok oduogo. Mano odhi molal ei jomoko miluongo ni Wakeru. Koro kochopo ei Wakeru, Wakeru go, Wakeru gin ne gigo tong'gi kowak. Sakwa kowak, isenjo sakwa kowak. Awinji, Yeah. awinjo wach. Koro ka gisego tong'gi jo sakwa, to koro en be oamua nokendo. Koro chia koro obiro kende ei Wakeru ka. E Wakeru ka. Temoyude nyako mokwongo miluongo ni Atino Nyaolwal. To nyuomo. To ae to chieng' moro kendo kowuok odhi kwath. To oyudo nyako moro machalo mane nyimine wetene oweyo kamoro mobedo stranded. Ka koro ywak kuma dhiye onge. To ae okawo nyako ni botimo gang'o? Odhi go dalane to ochako kendo. Koro dhako mokwongo niluongo ni Atino Nyolwal. Mar ariyo niluongo ni Awino Nyowak. Tiende niya, owakni kaka ng'isi ni kowak ne en kanyo. Nokawo nyako ni ei kowak. But nonro wacho ni ei kowak manokepe iyudo Tanganyika. Moko wak mantie. Moko wak maka. Tiende nitie wak manochako dhi ong'adre odhi Tanganyika. E gin kidhi kata moko moko be noduogo ong'adre ni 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 ni, ni gine ka kichwa Kalurongo kidhi. Nitie sakwa kowak kanyo, sakwa Kadera, sakwa mang'eny makan kowak ni eigi. Koro sama ne gidhi Tanzania, nitie manodong'. E sakwa monoro Awendo. Eh, monoro Awendo kanyo. Laka Awendo Sugar Belt ka. Exactly. Kanyo nitie kowak. Kanyo nitie kowak. Kanyo nitie kowak. Koro kowak no be e dhood gi Raila, e dhood e dhood Goginga gini. To be to to be to be sakwa ni ka indi moting'o ji kaka Ochilo Ochila yako, Ochila yako. Gin jo Gin jo sakwa maka e, ya, jo sakwa maka. Koro kosekendo monde ariyo gi, koro kodak en ei Wakeru ka. Wakeru nogo tong' gi pinje ariyo. Ogo tong' Alego to ogo tong' gi Sakwa. Wakeru. Wakeru. Sigana miwacho ni ji pok ong'ado dhi loka. Pod ji ni koni te. Pod ji ni koni. Ji pod ni koni. Onge ng'ama osedhi loka. Aeto kosekendo mon ariyo gi to nyuol. Koro dhako maduong' miluongo ni Atieno Nyolwal nonyuolo wuoyi wuoyi ariyo. Achiel niluongo ni Rangum, Rangum. Mar ariyo niluongo ni Amenya, Anam. Anam. Onyuolo wuoyi adi? Ariyo. Bas, dhako miluongo ni Awino Nyowak be ochako nyuolo wuoyi adi? Ariyo. Achiel iluongo ni Rangun to achiel iluongo ni Amenya. Koro Ochia ne nigi yowuoyi ang'wen. Ochia nigi yowuoyi ang'wen. Ne nigi yowuoyi ang'wen. To nonro wacho ni ne tuo goye mar midhusu. Midhusu ka koro iduogo e kisungu to en chalo malaria. En tuo mabiro gi koyo ting'ok tidhi kamano. To ni kinde machon ne ji kia kia thiedhe. Ji kia malaria. Ji kia malaria. Koro ni iluonge ni midhusu. Mano tho Alego ma noyike Galego. Ochieng oyik Galego. Ochieng oyik Galego. Koro yawuote ang'wen bende population mane nie Alego kae ne thung'ogi mag ne gionge gi lowo ma ginyalo puro. Koro ne giamua mondo giwuog gidhi Gem. Kata ing'e ni Gem en owad gochia. Ok asepimoni. Gem wacho ni en owad gochia. Gem en owad gochia. To kare Ugenya, Ugenya, Ugenya ok e owade gi Gem. Ah, nitie kaka biro biro Ugenya gi Gem. Koro ok pod agwech ochia koni. Koro weri gi gi Ugenya mondi. Koro kochopo e Gem ka, to oyudo ka Gem be nigi problem mar lowo. To okoni Gem ni koro abed aneno ka koro ok anyal dak ka. To Gem be kone ni abe ok anyal dak ka. To gichako wuoth ka gibiro. Ka gisechako wuoth ka gibiro to gidonjo Uyoma. Gibiro biro ma gidonjo Uyoma. Koro ka gichopo Uyoma, yu mano yugot ko ochia gi Gem be nie tokgi ka. To ka gichopo Uyoma to giyudo ka Uyoma be nigi joge kanyo. Uyoma nang'isi ni iluongo ni Owila. Uyoma be kono wabe karwa katin ok dwaher mondo udagie nikech wabe wang'eyo ni kwa wabiro. Koro gikon kara ka ok mano to miwa yie mondo wakalgo wadhi loka cha. Ae to jogi miyogi yie to gikawo diek to gichulo wila kuom yiedhi momigi nikech kane gisedhi gi yie ne onge duogo. Idhi adhiya gi yie kamano. Koro wila obokono ni mondo udhi ugik mwisho miwauru diek. Nochiw diek manoromo yie. Kane gisechopo kocha ne gidhi gilwar kamoro miluongo ni Kasugungwa. Isewinjo ni jo Kasugungwa? Jo Kasugungwa ma mantie Machula. Eh, Machula. Ne gilwar e lwetgi. Ka giselwar kanyo to gibet matin. To nikech lowo ne pod tin Kasugungwa ka, giduogo kama iluongo ni Kakidhimu. Nitie area Kakidhimu iluongo ni Aro. Aro. Yeah, Aro. Aro. Kanyo ne gibetie. Koro ka gibet ka to Gem nyisogi ni wan we mondo wadhi u mbele. Wadwa nikech ok dwabed ka to ka waneno ka onge geno. We wadhi mbele to Gem nodhi mbele. Yo Southern. Bas gin gidong' ka e ka gibe pod ging'iyo ka lowo onge. To giwuok awuoka kamano ma gidhi e cho kama iluongo ni o Miuru. Miuru dho wath Miuru. Dho wath Miuru. To giyudo kabila moko kodak but Miuru kama iluongo ni Kabuoch. Koro Kabuoch ka irwakogi nikech nitie nyar jokochia mane otedo ne ng'ato Kabuoch. Iwinjo kanyo? Koro ruodhi cha ne en ruoth. Koni ah, un joka ne abeduru ka. Aeto ng'at gibet gikoni aka koro en kamano koro we wabedi. Koro gibet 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 to chopo kama koro iyanyo ruodhi cha. Ni niwuoyo to in in ka ni to e ni ka. Ni iluonge ni Amala. In iwuoyo to ne in iwuoyo to ka ni iye obet ka. Koro nokoni mondo ogol ka ni odhi mabor, ne gichak gidhi girado gi ng'ama chielo. Ruoth mawuok Kanyada. To gikore gi ruodhno ni gima iluongo ni kendo. Gima mondo watim, Mr. Kendo, wadwar kaka wagolo jogi watero kama chielo. Tem ikawo jogi titero gi e kama gintie. To kama gintie ni ne nitie kabila moro mane odak kanyo miluongo ni Waswa. To Waswa ne owuok Tanzania. Koro Waswa nikech ne githin to gionge organized army, ok ne ginyal goyo jokochia. Ma jokochia noriembogi kabisa ma gidhi kabisa. Koro ka gidhi Momako lowo. momako lowo. Koro kanyo kama kochia nitie nyaka kawuono. Pastor Maroche, wach keta keta gi kanyo, wach en mari, wach ni mit malich ahinya. Wakeru winjo kaka wuotho wuothre, ochia winjo kaka wuotho nowuothre, Gem kaka wuotho nowuothre, magi gin sigana mako madiyude kendo onge mana e duond Luo kaendi emibo yudo gi TV mari mar LTN. Wakawo yo matin ka waduogo to wabiro dhi nyime gi winjo to waswagi. Kane osegolgi ne gidok Tanzania koso ne girumo koso gin kargi kama koro tinde jokochia okawo ni. Gin be nitie kothgi manodong' kaendi. To kwaduogo kendo wabiro winjo to koro iwacho ni Gem Wakeru. Wakeru ei Gem kanyo Asumbi nitie Wakeru, nitiere Gem to kanyo oting'o nyaka suba moko bende manitiere. Ka ang' waduogo wanyalo winjo chenro gi eki, omiyo kik idhi mabor en duond Luo. Wantie kaendi gi Pastor Marochi Wuod Asembo Kanyakala ka koro toyo nogo matindo tindo wawinjo tiende kaka entiere. Ber malich miwuoro. Maendi en duond Luo. Machiegni ahinya janeno mar LTN e thuolo machalo kama endi kaka koro kodwa sani endi kawuono ni endi wago tach ka koro wang'iyo manendo nonro mar piny mar Kochia. Ing'e ni Kochia ka endi wachore ni gin jogo eko ma bende kara Ochia en nyakwar Alego. Mano e wach mantiere. Kaka ikete. Aa, Ochia en owadgi Gem. En owadgi Gem. Eh. Ma koro kaka ne gia koni ma giting'ore gidhi kocha cha. E kaka ne Ok gikendre nyaka kawuono. Nyaka kawuono. Ok gikendre. To gite gin agina e dho Homa Bay ka. Gin agina ka e, nikech ne gibiro kanyachiel. Onge wach mane lero koro lero sani endi. Koro dong' en to koro sama ne ochiew biro moyudo ka waswa ne onge gi army ma organized mane nyalo koro kedo kodgi ni endi. Mane golo waswa, waswa gi ne kende iye ka endi. Waswa nodhi nyaka Tanzania. Ne gidok thurgi. E, giwacho ni gin e wasuba. Wasuba. Ng'eny suba nitie mowuok Tanzania kodonjo. Koro giwacho ni gin e wasuba. But moko nochalo joma ogo lwetgi piny moko niya wan kuma dwa dogie onge wasebudho ka. Miyo koro jomoko nodong' mago e suba miyudo ka moko ni yo South yo Migori kocha. Ne gidong' momigi lowo. Koro kamoro nitie kae ma adwa nawuoye ni yawuot chia kochia. Yawuot ochia ne gin yawuoyi ang'wen kaka awachogi. Ne nitie ura kaka wuod ochia maduong'. Koro ka nitie nam wuod ochia mar ariyo. Mago joka dhako manochiwo kendo miluongo ni Atieno nya Olwal. Koro ka wan kod Rambun, Rambun mano wuod ochia e ot matin od Awino, Awino nya Nyowak. Ai koro ka nitie wuoyi maluwo mano miluongo ni Amenya. Koro jogi be ochako nyuol ma ng'ato ka ng'ato nigi ode. Eh, moro ka moro nigi ode but kar Kamenya kae malal but oyudre matin to lal. Kamenya gi. Kamenya, ah, en Komenya kendo machielo. Matiende Kamenya ok en wuod Ochia. Ah, ah, nitie Komenya. Koro mawuoyo ni en Komenya. Koro Komenya malego ni. Eh, ah, ah, ma Komenya machielo. Nitie Komenya machielo koni? Eh, dong ineno ka nam be wan ga nam man Karachuonyo to wan ga nam mantie Kochia. Oh. Eh, koro nying inyalo inyalo share, ji nyalo share nying. Koro wuode maduong' miluongo ni Ura nonyuolo yawuoyi adek. Wuoyi mokwongo niluongo ni Kamindeu. Wache tek. Nyinge matek mana. Iluongo ni Kamindeu. Wuoyi maluwe niluongo ni Omolo. Wuoyi maluwo Omolo niluongo ni Kamingwas kata Kamingwesu. Gin wuoyi adek. Wuoyi mar ariyo nonyuolo wuoyi mar ariyo we akete nie ni Rambun. Rambun nonyuolo achiel ng'ama iluongo ni Kodeyo, Kakoth, Kanyanjwa, onyuolo Omito, onyuolo yugi mochopo auchiel. Bas kichak iduogo Kanam, Anam onyuol nikech Kanam ka miyude ng'ato miluongo ni Olal kae kama iyude koro ok en Omolo mokwongo ma Omolo mar ariyo. Omolo mar ariyo oyud Kanam ka kendo ochak oyud Kanyidiek. Kanam nigi dhoot miluongo ni Kanyidiek. Koro yawuoyi ka wuoyi ne nyuol ma jogo be ochako nyuol. Koro nitie dhoudi machalo Korayo, Kawili, mago gin nyikwa Ochia. Nyikwa Ochia, ok yawuot Ochia. Gin nyikwa Ochia. Ma sani kidhi Kochia tibo yudo kiluongo gi e sub location nitie kaka iluongo gi to gi e sub clan nitie kaka opogi opogi opogi. But ka waketo gi kanyachiel to chieng' ni gi wuoyi ang'wen. Chieng' gi wuoyi ang'wen. Wuoyi ang'wen gi mon ariyo. Koro anam gi mano dhi nyaka Karachuonyo. Ah ah, Karachuonyo kanam macha be ng'ato yore. Macha be macha be ng'ato yore. Ya, koro anam en owadgi Dhimu. Ma gin dhood Karachuonyo yorgi. Anam en wadgi Dhim. Oh, Anam en wadgi Dhim. Koro kama Ochia nitie sani niendi. Ma koro ogo tong' gi Gem nikech gi Gem Gem mantie Rangwe ni. Ok Rangwe tani tinde Rangwe constituency to gin giting'o Gem giting'o e Gem kanyo nitie Wakeru go. Ere ere tudruok mantie kanyo nikech kidhi area mar Asumbi ka. Kanyo koro oting'o Asumbi nitiere ei Gem. Asumbi ni ei Gem. Ta ei Gem kaendi koro nitiere Wakeru go eko ma koro ema koro oting'o koro Evans Kidero gini. Gin koro e dhood gin koro e dhood Wakeru mani kanyo. Tae bende ka koro ing'iyo kanyo endo bende pod nitiere jo Rangwe gogo kama iluongo ni Rangwe nogo no. Gi bende gintiere. Gin koro gin osi mar joka gin nyithi Gem koso kanyo to koro giluongo ni nikech Wakeru. Okay, Wakeru e kind Gem kod Ochia onge wat mantie mak mana nochia nokendo nya nya Wakeru miluongo ni Atino Nyola nya Olwal. Koro mae wat mamakogi but kama nyaru otede pod unyalo kende. Unyalo kende. Kanyo onge wat. Kama? Kama nyaru otede. Unyalo kendo. Unyalo kende e gweng'no kata e anyuolano. Mana odalano ema ok ukendie but anyuola gi nyaru kama otedeno to pod ukende kende. Mak Ochia kendo kuno. We Wakeru kanyo gi kendo. Yeah. Kapok wadhi nonna kendo kamoro kanyo to Kaneya. Be inyalo kendo Kaneya e dhoot moro mopogre? Ok inyal kendo e dhood Kaneu. Inyalo kendo e dhoot mopogre gi dhood Kanei. Awach ni ka koro an Kaneya en Alego. Dhoot moro amora motudre gi dhood Kanei no ok ikendie. To mopogre bende inyalo kendo akenda. Inyalo kendo. Oh, mano ni kare. Mana kaka koro ka in okewo yo Makabudha, ok inyal kendo Katweng'a, ok inyal kendo Kokiri, mago dhoudi molorre ni te. Mago joka ng'ato. Mago joka ng'ato. Nikech gima tek ni sama ang' ikawo dhok kitero, idhi tere e od ng'ato, idhi luongri nang'o sama itero dhok no. Koro tek, ok inyal kende. But joma chon ne wacho ni uma gulu malo. Kata uma gulu, but the fact still remains ni kanyo inie wat. Kanyo inie wat. Yeah, inie wat. Koro kama inie wat, kanyo kinyombe to kanyo kama isebedo okeyo ok inyombie. Ok inyombie. Kata nyako ok oyieni ni neni go ni zorora go nyanya jo kanei kanyo. Ni ibayo go. Mano wach maduong' minyalo yudo kuno mapok nineno. Mano wach malich ahinya. Malich ahinya. Koro wachako duoga ni kendo kuma wantie kochia ni. Dhoot miwacho ni Waswa ni en Suba. En e Suba. To ei Wakeru ka nitie Suba, maluongre gi ne gi Agwasi. Okay, Suba wan gi diriyo. Wan gi Suba mowuok Uganda. To wan gi Suba mowuok Tanzania. Tanzania. Koro mowuok Tanzania gilwar e weche ariyo. Gilwar e joka Waswa. Masani kidhi Tanzania giluongore ni Wasuba. Kidhi Tanzania giluongo gi ni Wasuba. To wan kod Suba machielo mowuok Uganda. Ma e kama oting'o jo Kaksingri, e kama oting'o joma nie chula ma kono go. Mago wuok gi Uganda. Lakini ma koni owuok koni, ma ok giwinjre dhok. Ok giwinjre dhok. Okay, Suba ok en dho ng'ato, but ok en tribe. Joka ka wuoyo, jo Suba ka wuoyo, Gin watende. Gin watende go loko. Giwinjre gi jowatende matin to watende go loko. To ka giwuoyo to gin gi moro mar Suba, Suba kaka ineno jabandu ma jo Kato Kodera wach ohero ga wach moro ma mbo mbo. Abandu, abandu. Koro iyudo ni dho ka gidwa wuoyo na abandu bosi. Koro nwachako gi na abandu nikech gihero wuoyo abandu, abandu, abandu. Koro jo Suba be kadhi wuoyo to asub, asub. Koro nokon mago jo asuba, jo asuba. But nying gi giwegi gin gi tribes mopogore opogore e iye kanyo. Ok gibe ging'eny e iye. Ging'eny kabisa, ging'eny kabisa. To ok giwinjre. Ema ni koro gifwole tribe gi ginene mar Bantu. Gino gin Bantu. Gin Bantu. Koro ema penjo ni kibiro kar kama ni skul wi koteng' machiegni gi Asumbi complex kaendi. Kama koro dhood gi Evans Kidero kae gin jo Suba. Gin nitie kanyo, To gin ei Gem? Gin ei Gem. I Gem ka nitie jo Suba manie iye. Nitie jo Wakeru manie iye. But kaka ng'isi ni Wakeru e kama ne Kochia odhi oponde moyude nyako. Kosea lal gi jamb wuon-gi. Koro jogi norwake, ok kaka watgi, chon ne irwako ng'ama kamano. Moso ng'ama obiro gi mwandu chuth. En obiro gi mwandu chuth. En ni kaka timiye nyako sano wacho rumo. Mwandu gi dong' ne Mwandu gi jogi. dong' ne jogi. Aha. Koro mano gima ber. Koro ei Kochia kaendi. Magi koro dhoudi moko ma South Nyanza to ginyalo tudre, ginyalo kendre go mayot. Dhoudi ma ok gikendre go e South Nyanza as a whole en mana dhoudi ariyo. Ma en Kochiano to kod Gem. Gi Gem gi. Eh, nikech wuon Ochia gi wuon Gem en ng'at achiel. En ng'at achiel. En ng'at achiel. Ma koro en ma koro en nyakwar Alego kod. En ma ok Alego, ka koro iduogo Alego, tiyudo ni tudruok manie Gem gi Alego en ni giriwo kwaro. Giduto te kaka gin no. Kwar giluongo ni Jok. Magi joka Jok. Joka Jok. Koro wuon Ochia ni en nyakwar Jok. Talego be nyakwar Jok. Koro girade e Jok. E Jok wan ga adek. Koro girade e Jok mar adek ni. Mit manade jakochia moro amora winjo chenro ni endi sani koro ineno nonro mari kaka dhi gi kama ne iaye. Chutho chutho un koda ka tenruok machiegni ahinya gi jogem. To jogem ma koni maloka koro koro semegere koni gin bende gin gem achiel gi macha. En ena gem achiel ema ni koro odwa dhire ga ming'a ma koro yudo ni watno chal ka gima lal. But ng'ama pache ler ma pod nitie sani ok nyal yie jagem ma Sumbi kendo jagem ma kocha kata jakochia kendo jagem ma koro ma Central Nyanza. Koro gem ma Yala gi gem ma Sumbi ok onego bed ni kendore. Gem ma Yala Dholuo miyalo. ok kendre. Gem en gem. Joma gikendo gin jodak ei gem. Ng'e nitie joma dodak ei gem ma gem omuonyo kaka wakeru ma wawuoyego. Ji ong'e maler ni Evans en jagem. Gem omuonye koro en go nya kendo ma ei gem kanyo. Obedo go Yeah, okenda kenda ei gem. Kata mana min mare. Yes. Kata mana min mare. Okende kanyo to en nyadhot moro machiegni kanyo kabisa. Yeah, koro ng'en Gin gikawore akawa. Ya kosekawore koro kosedhi ma ming'a kamano to jodak manie igi be koro luongre kaka sani wan e Asembo wan gi jo Nyakach mang'eny sana kamoro ni Mahaya. Nyasembo Mahaya. Mahaya kanyo yudo ka Nyakach Jakadho kanyo ndalo Christmas nje nadhi abayo kono madhi nyaka Saradidi Mahaya. Oh, bas mano ni wuothe gweng'a. Kuno wan gi Nyakach Kabodho, wan gi Nyakach Kadiang'a, wan gi Nyakach Koguta. Odak adaka kanyo but kipenje kata nado kod Nairobi ni jakanye to okoni ni nyinga aja Asembo Kanyakala. To en En kanyo nikech kowacho ni oja Nyakach to dhi neno nono jadak. Koro gikawre ni gin jo Asembo. Gin jo Asembo. Kidwa none ahinya to kona jaka Bondo kata jaka Nyakala. Nyakach ok iwinj kowuoye. But ka koro iduogo to iyudo ni kar oja Nyakach emomiyo okendo nyaka Nyakala. Koro tiyudo ni joka Nyakala gi joka Bondo omuonyogi. Ma koro gin koro mos mos nyikwa gi nyithindo gin obed abeda jo Asembo mala machiegni. Total osebet. Ma onge gimoro ni koro ni idhego gi kamoro amora. Onge. To ma mit manade koro e seche to kara gi apa Nyakach gi bende gidak ahinya nikech kata Sembwa ka endi ei Kadinga nitie Nyakach ahinya kanyo momako dho nam kanyo en Nyakach ma nyinge go ikenda kenda ei Sembwa. Iluongo ni jokanye? Gin Jagoro. Gin Jagoro. Jagoro ok jo Nyakach. Wa mistake. Jagoro mani Seme, Jagoro mani Uyoma, Jagoro mani Nyakach gin jo Alego. Agoro en ja Alego to dak Nyakach. Koro nitie Nyakach ma Agoro ma Uyoma ok owuok Nyakach, owuok Alego. Agoro mani Seme owuok Nyakach koluwo nam kabiro to gigo ka. Koro ka goro wuon ma Nyakach no bende odhi odak adaka kuno. Koro gin te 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 na ng'at achiel na goro ma ja Alego. Nyaka goro sare mantie Oyugis ka, mago ma jogo te. Mago koro gin agina jo Agem, nikech kidhi kamoro to iluongri gi nying, gi nying, gi nying thuru. Dong neno ja Karachuonyo kobiro Nairobi to ka en ng'ama tweng'o to iyudo kondiko dukane ni Karachuonyo tailoring shop. Ineno, koro kanyo en Karachuonyo. Kanyo en Karachuonyo. Karachuonyo. Yawa, miss, thoro tama. Dahero mondo wadhi nyime. Mosi. To thuolo ni abiro miyi dakika achiel kende mondo aneno ka chunyi gombo mondo imose ji moko ma ming'eyo. Ipuonjo maber ahinya. Amose ji moko ariyo adek moko nikech wan gi buosa dakika achiel. An gi chiega miluongo ni Mercy Apiyo Maroche, Amosi. Nyakanye. Nyakawango. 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 Mumias kocha. Mumias kocha. Amoso Ogudu Muga, Amoso Rota, Amoso Jokanyakala te Marambugu. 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 Namba na anyalo chiwo. Namba ni be chiwo mondo mi ikony joma dwa mondo mi. Oh, namba na en 0 7 Ang'wen 0 0 8 7 5 ai wacha kanwe gi kisungu 07 400 87 57 5. Chak inuo kendo. 07 400 87 57 5. Erokamano, erokamano ahinya. Nyicha nabaya sembo e gweng'u kanyo endo kama iluongo ni iluongo ni Mbuoywe koso nitie kama iluongo ni Mbuoywe. Kia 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 nang'o? Skul moro kanyo iluongo echo koro kendo echo akadho akadho Sora Didi madhi madonjo iye makoro ago matong' gi sakwa. To mago te wiye ma wil gi nying kanyo ni kanyo dhi osiepna moro kanyo endo. Erokamano. Koro erokamano ahinya kuom bende yudo thuolo mondo bi ichaknwa chenro ni endi e higa manyien. Ichake maber Kamano. kendo iwinjo puonj maber mar Kochia. Erokamano. Bende jogem koro winjo kaka chal nitiere un gi jokochia un joka ng'ato ok unyuomru kata obed mana gem mayala kata obed mana gem masumbi en wach achiel to wakeru manie iye kanyo go eko bende ok unyuomru gin koro ginyuomre Gin ginyuomre. Wakeru koro nyuomre gi gem manie iye kanyo. Erokamano mane chenro mane wantie kawuono mar Duond Luo. Erokamano ahinya Pastor Maroche kuom yudo thuolo ma mondo mi ibi kaendi ne janeno mar LTN penjo koro keluru akila. Mae kaka waringo higa ni kaka wang'iyo thuru wang'iyo nonro maber ahinya matut mondo mi koro wawe nywandre gi weche mag dak gi weche samoro kaka ji bet tinde ji nywandre ahinya. Magi manyalo konyowa e ng'eyo tudruok marwa kaka oganda. Erokamano masani, erokamano kamoro amora ma intiere in janeno mara. Wachako warom kendo chieng' wuok tich sama chalo kamaendi mar mondo mi walos chenro niendi kaka odhi niendi. Kok kamano, Nyasaye med med gwedhou. Amen.